26 liet mar siasa nyalo biro bedo ahinya e weche mag ng'anyogo. En ratiro mar jong'anyo ma ok wanyal wacho ka ni rach ka ng'ato odhi e ndara, nikech adier mantiere en ni nitie joma noneg pacho ka e kinde ng'anyono. En ratiro mar Gavana James Orengo ka nyocha ne giwuok ma gichiwo petition ne jatend obila, Inspector General, ma ginyise ni gin gi ng'anyo ma gibago pacho ka. Gima anyalo wacho en ni kaka en ratiro gino, to bende kaka en ratiro mar samoro jok mok dwa dhi e ng'anyo. En ratiro mar James Orengo osebedo ka e thuolo malach ma ok apar ni nitie advice manyalo miye manyalo nyise ni mae kaka odhi otim gini. Osebedie. Wageno ni Josiaya bende jobiro wuok oko kode. Kik giwuog awuoga gine, kik giwe jatendgi odhi e ng'anyo kende. Mar ariyo, en ni in kiwuok idhi e ng'anyo, gima duong' ma wanyalo gombo neno ni kik wane ka ponono jok madhi e ng'anyo gi nyalo biro dhano chak wito ngimagi ma kar mondo mi bed ni waloso jok monego bed ni ichulo kata inyalo miye gimoro mar ywe pi wang'gi manyo walose kata manyo waneno juma cha, kendo wachako waneno jok moko kochako hiny kendo. Ung'eyo ni ng'anyo duto gi te nitiere jonjore ma bende donjie eigi. Koro ma en ma samoro ote mwanyalo miyo yawa matindo. Nikech nitiere be joma biro wuok gokinyi ka gin bende gidhi loko. Gin bende gidhi ni ang' giduogie gi gimoro matin koya kuom ng'anyo no. Iyudo ng'ato tuo moting'o simu. Ng'e ni nitiere gik moko ariyo. Kidhi idonjie gi kuo, to samoro inyalo duogo ni gima idhi kawo ni be ok ichopo godo ot. Koro gima wadwaro ni obedie ng'anyo mamuol. Wang'eyo ni kinde duto giwacho ni obila ng'anyo te bedo mamuol nyaka obila donj e iye. To obila bende rito mana thuolo ma kamano mondo eka gidiem dhano rataro. Wakwayo wabed gi restraint kuom jong'anyo to bende kuom obila bende. Obila kik ti gi thuolo ma kama mar samoro koro ang' wanenie jok moko ma nyicha ne wuotho gi ludhe ka matemo dhi tamo dhano mondo kik ng'any. Mi dhano ratiro mar ng'anyo, mine manowito jogi kata wuone manowito jogi gin gi ratiro mar ng'anyo. Ka giwuok ni gidwa dhi ywago jogi, giwuoth awuotha kamano ma weche mag samoro tear gas gigo ji aoyaye, gigo risasi e yo mok owinjore kik bedie. Jong'anyo gi bende obedie joma muol. To ka ok ochuno ni nyaka idhi e nderni moko ma samoro ineno ka nyalo bedie marach, kinyalo betie kamoro ikuong ine iwinjie lendo samoro Ramogi ka walandie ni ndara ma kama ber, nikech moko nitie ma samoro bende wanyalo golie achiel kachiel, item ing'iye moko nikech samoro bende Jachien jarire. Jachien jarire. Inyalo tho e gowi ma ok mari. Ikuong ing'i ndara mondi. Nyicha naneno e ng'anyo moro mane owuok chien cha, ng'ato neno ka mach liel mbele Thika Road to en be kanyo ema ochomo. Ma bang'e nineno ka gari moro notia mach kacha, jomoko bende nohinyore. Jothurwa, kik wane ka jowa chak hinyore ma bang'e kwang'iyo, ting'iyo ni nyathi mane ogo kia Kitengela mane ogo kama chielo no, ne en mana kare kijandwa kendo wachak wabedo gi liel ma ka juma manyien wabiro ka e to kendo mana Erokamano. no obila notiyo gi liel ma kaluo. Erokamano. Obila bende otemie tiye gi teko ma katiba oyie. To ka ber to dhano dhi owuotha awuotha, dhano ywag aywaga ka gisetieko jogi to ji odog ot. Fred Senior J Bonyo kanyakla kod Nyakwar Perez, joma matindo ne ywak ni chal ka gima josiasa oteko paro ma gin go kendo kamoro gini nyalo kelo kikruok mar weche. Wakwanyi mana kanyo nikech sa. Nyoro ne nitie lamo mane obagi Nairobi Baptist ka. Kendo ne familia mar ji mopogore opogore moriwo koda ka jonyuol Rex Masai mane ochiel gi magina e ng'anyo mokalo mag 2024. To namor ahinya nikech jodolo notamo josiasa loso e kanisa. Mamoko nitie modirore modhi moweyo ni kare koro beduru gi lemuno. To Josiasa okuno lemo. Gima ne jodolo wacho kacha ni yawa, aparo ni gima udhi wacho ka manyien onge. Wawe jogi mondo gin ma giwach gima gidwa wacho ne sirikal, giywag ywak ma gidwa ywak ne sirikal, gima udhi wacho manyien onge. Ka ang' gisetieko ang' nuwuo oko kucho gi jofwambo. To adier mano ema notimore. Kendo aparo ni mano e gima ber ahinya ni kapo ni tarik 25 gi 26 en wuoth mamuol mar timo rapar, to mi thuolo ne jogo ma gin e familia to gi ji mamoko bende moteno gi kod kamano minyalo med godo sundo oganda kanyakla, sundo sirikal gi ji mamoko duto mar mondo mi wane ni midhiero ma kamagi ok nyal timore kata e kinde mokalo. Ema jatend piny bende nokwa ng'uono motelo chien ka. To kapo ni josiasa nyalo tiyo gi ma mar mondo mi gilos godo siasa margi e kinde mabiro, to aparo ni mano